Nairobi. Wadhi nyime nyako Ramogi. Pek mar ngima osekelo chandruoge mopogore opogore ne jo ohala kod jopiny kaluwore kod medruok mar nengo mag mwandu moloyo to mago mochuno kaka mogo. Jafwambo moro Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth bang' twak kod moko kuom johala kod jodak mawuok e Obunga e kaunti ma Kisumu ewi kaka ngima terogi. E boma ma Kisumu, walimo moko kuom jodak kaachiel kod johala ma Obunga maywago midhiero magikaloe kaluwore kod bech mwandu mamedo idho pacho kae chakre ne tend piny manyien kaw loch. Johan Duka Celestine kod Nevi kaachiel kod nyawadgi matiyo e Pong Karen wacho ni geno koro oselal e ohala nimar bei mag mwandu magiuso medore piny maru kendo kamae kaka gilero pogruok e nengo ngima sani kipimo kod higa mokalo. Gi pesa mane awerogo chon gi sani opogore nikech skari beche omedore ogore almost double. 25 kg ne wawaro gimoro 4000 nini 20, 3000 4000 sani en gimoro 6000. Chon kono waro mogo 2 kg ne wauso 100. Ma mane wauso matek ne en 120. Sani wause 240. Mama no dhi twice. Gimoro amora omedre. Kata tissue ne wauso at 15, sani wauso at 30. Even kibrit mana kaka wamed kibrit ema onge. Ne wawaro oduma siling 2700. To kochakore higani wawaro oduma siling 6800. Kata mana jonyiewo bende ok odong' chien e mboro ywak ewi bech mwandu magitiyo godo. Salad chon nanyiewo higa mokalo nanyiewo salad lita achiel 150, sani anyiewo salad 250. Koro akia ni koro budget idwa kalni. Ka koro sani ema anyiewe salad at 250, which means adhi nyiewo salad ni at 350. Chon cha pampa nwanyiewo nyaka siling 15, sani kidhi e duka iyudo ni inyiewe pampa achiel siling 40. Maingowa miyo wakawo mana lewni moti maboso godo nyithindo. Mage moko kuom midhiero ma chandruok mar nengo ngima moidho kelo ne japiny, ahinya to mawuok e kar dak mayuto ji ni piny, ka bende kata nyithindo bende ok ong'won negi. Chon nwauso one bale at odiochieng' achiel, but sani inya uso one bale kata 1 week. Adhi loro duka nwach omedre to joma nyiepo be onge nwach pesa be onge. Kidhi wero kawuono oidho gi 100, ka kiny idhi kendo omedre gi 100, ivo ivo. Odiochieng' kodiochieng' nanyalo ga rego gunde 3. Sani arego kata gunia achiel. Chuno ng'ato ni biro kaw nus mar gorogoro. Koro ohinya to hinyo nyaka kastembe ga bende. Mogo mok nyathi man wanyiewo chon cha sani ok wanyal nyiewo. Sani mwarego mathisni ema wachuno godo nyathi. Ting'e ni ok mano to ok ber gi ngima mar nyathi. Nikech maisha motimore nade moridore ni. Ere kaka johala kod jodak rakore kod ngima e kindeni mar neno ni giruyo piny. Sani koro imanage gi pesa ni matin no, koro iuso gima nyalo dhi. Ok inyal waro stock ma gima ok ibi uso. Sani anya uso mana mogo ema anyalo uso sani. Skari mana matindo. Ka niwaro kata gik moko kaka sabunde, mago sani dhi bedo e stock kaka e duka mar demand gi ni low. Koro chuna akawo nyaka oduma arego, auso negi nyaka mogo moseregi chuth. Achako pimo siling 50. Kata otin to bora ni ng'ato dhi kode oyudo gimochamo. Chuno ni samoro kata kirudo gorogoro achiel, ichiemo dichiel. Nikech samoro in gi nyithindo 5 ok inyal kata chamo oduma gorogoro achiel no diriyo. Ichame dichiel mondo koro eka oromi gi nyithindo. Koro sukari to koro ok anyal wacho nikech akia higni mana we madhe sukari koluwore gi nengo mar sukari. Mae kwayo magiketo e nyim piny owacho. Nowacho maber ni kodonjo e telo after 100 days to odhi duoko dwa ngima piny. To nyaka nodonj e telo jothurwa, ngima ni omedre ameda sani. Waywak, sirikal winjwa. Wagombo kata ni kara ne Uhuru oduogi. Nikech at least kar Uhuru kacha ne ber nwayudo mogo gi 100 shillings. To sani to koro dhi nyaka 240. Ngima ohingowa sani kendo ohingowa matek kabisa. Kamoro amora ok kata korka oduma mawuoye ni kende, oidhonwa kamoro amora. Mano e kwayo ma an go ni oduoknwa ngima piny. E seche ma oganda koro oketo wang'gi e od bura mamalo mar neno ka jood bura dhi kalo kata kwedo paro mar chik mar omenda mar higa 2023-2024, keto chiemo e mesa koro en mana lweny ne oganda mathoth, ka bende ywak nitiere ni mondo piny owacho oyie owinj kendo oket dwaro mar jopiny nyime kapok gimedo osigo mapek ne jogo ma oseol kaka ne gisingo e sach manyo ombulu. Kata odoko ni jatend piny pod ochung' kar tiende ni nengo ngima osechako dok piny. Jopiny to pod oramo kawacho ni pok gineno lokruok moro amora. Mae miyo penjo pod nitie ni obiro timore karang'o. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Obunga, Kisumu County. Kwawuok Kisumu nyakwar Mugajwang' nonro ewi sukari manolal e boma ma